Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Piny owacho golo chik mondo mak ji mosebedo katiyo kod mbui e siayo oganda to kod tulo kod dinde kaunti ma Lamu. Itruok mari kinde limbe mar rango chal mar arita e gwenge makono. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osingo jiwo nyalo mag apisas mag arita kedo kod jonjore kaopo chenro mar kedo kod Al-Shabaab e gwengego motisi ni Operation Linda Boni. George Bati mioler. E limbe mare kaunti ma Lamu mar ng'iyo chal mar arita e gwenge makono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik mondo maki non kendo donjne joma nyayo sigu kendo siayo oganda kod dinde kokalo e lai mag mbui koluwo ni kata jotelo moko sani koro oseloso put magigeto daro godo ogendini mamoko e kaunti ma Lamu. Nataka niseme ya kwamba serikali italinda jamii zote na wakaazi wote wa Lamu watalindwa na serikali ya Kenya na mali yao italindwa na hakuna mkaazi wa Lamu atatoka ama afukuzwe na watu wengine. Nimeagiza maafisa wetu wa usalama wawindane na wachochezi. Tunatafutana na kuwindana na wale watu ambao wanachochea uhasama wa kikabila, uhasama wa kidini katika mitandao na vyombo vya habari. Na tutawashika, tutawapeleka mahakamani na kuwashtaki. Ewi weche mag apedha mag rakruok kod jonjore mag Al-Shabaab, Kindiki opako apisa mag arita ma Lamu kuom rakruok gi jonjorego e alwora mar Bungu ma Boni e chenro motisi ni Operation Linda Boni, ka bende osingo medo bila kod jolweny masinde manyasani ahinya e gwenge kaka Marafa, Widho, Juhudi kod Salama e kind gwenge mamoko. Na lazima nishukuru wale maafisa wa usalama wanafanya kazi hapa kwa vitengo vyote vya usalama. Wale ambao ni wa polisi, vitengo mbalimbali vya polisi na wale ambao ni wana KDF. Kaluwore ni Lamu en achiel kuom counties moseyudo midhiero ma ikelo kod koth machwe pachoka. Kithure Kindiki osingo mar bero kuonde arita gwengego kama oula oketho bende okoni biro dar mondo chenro mag arita kik bed kod ng'ikruok. Si hata tumepoteza askari wetu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba serikali na wananchi tuko pande moja, na hii vita ni vita ya mtu mmoja ambaye ni gaidi, ambaye ni mtu ambaye anataka kuchukua maisha ya wengine kinyume na sheria. Wale ambao walitenda kitendo kile tunaendelea kuindana nao. Tuna hakika ya kwamba tutawapata, na tukiwapata tutawashughulikia kwa mujibu ya sheria. Wakora, wauaji, wahalifu, magaidi, mambo yao ni matatu na njia yao ni moja. Kaka yor singarita mongirore ne jopiny, piny owacho kokalo kuom jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mosetimo limbe nyandwat mar Hoho mar Okak kod Lamu, onyiso chiwruok mar piny owacho en ni otiek jo maundu kod njore kendo jopiny odak gi kwe maonge kod luoro moro amora. George Bati, Ramogi TV. Kaudhi e kaunti